Jo-ohala e chiro ma Ahero koro ywak ni ok gine ber mar chulo osuru kaluwore gi chido mar chirono ma giwacho ni sirkal oserem reso. Giywak ne tend kaunti ma Kisumo mondo okaw okang' mapiyo mar loso negi ler mar alwora mar chiro margi ma osebedo ka ng'we kuom thuolo malach. Jafwambo marwa Purity Ruhama leronwa wachno. Ahero en achiel kuom chiche mane gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o ne ogolo e bedo senta ma okete e rang'iny mar boma. Kata kamano, jo ohala ywak ni ok gine ka ochalo boma nikech lil mare. Olil to gitemo to pod ok nyalre. Wakwayo ni mondo obed ler man malo kaka town nikech nosemiwago kaka town. Kata king'iyo ute around wa ka ok chal town to en kama idonjogo ok oler ahinya. Jo ohalago yango ni lil mar chirono mayogi kwe kendo rocho yoregi mag loko nikech lwasi mang'we mar chirono kendo miyo kata tuoche bende koro makogi. Koro kata sani nwa fight kaka committee mondo okelnwa joywecho. Nitiere mana jojuogo ei Ahero but joywecho jo county government ok okelo. Wase fight kamano omiyo Ahero lil kamoro amora kata kiwuotho irado gi takataka nyaka sama ok radi. Wasegoyo koko omiyo akwayo county government kotelo e bwo governor Professor Nyong'o ni okony Ahero nikech wagine wahinyore korka taka nikech tuoche donjo okinyi godhiambo. E wi mano, gichwalo ywak ne tend kaunti ma Kisumu mondo okonygi kotenore kod midhiero ma gikalo e chirono, ka giwacho ni ok gine ber mar osuru ma gisebedo ka gichulo. Ahero ok ler, kendo ahero lil, ahero top. Koro ne wakwayo county government mondo ging'inwa kaka ginyalo kelo ler kendo kaka ginyalo miyo wakwe ei Ahero. Nikech wajuogo wagolo tax, to ler mar Ahero ok ber. Kuom higni 5 sani, en ywak mapile ma jo ohala osebedo ka chwalo ne tend kaunti ma Kisumu mondo ondiknegi joywe chiro. Gino machalo ni gore e lwanda piny maru. Wadwaro ni mondo mi Ahero county government kata municipal mondo omany lowo manyalo yaro godo Ahero. Ahero diny. Population man Ahero ohewo Ahero. To pok ging'awo patik moro amora mar yaro chiro kaka dwarore mar municipal moriwo Awasi gi Ahero. Purity Ruhama, Ramogi TV, Kisumu. Joting' osigo e kaunti ma Mombasa ywago nok